mar keto e lwet ji giwegi kembego mag piny owacho en mano mosdi kuom kinde malach. Kwang'iyo kaka mano mar kambino mar Sony kinde mar higni 4 mokalo, kamishon kata duolno manochuo kod piny owacho mar ng'iyo kaka inyalo ket kembegi lwet ji giwegi idendo kaka Privatization Commission mane otelne kod mane osenindo Henry Obuocha ne obiro nyaka e kambi mar Sony kama oganda ne chopo mar golo pachgi ka otende kod paro mar piny owacho mar keto kembego kaka mano mar Sony lwet ji giwegi. Kabende kendo weche mopogore opogore ne ogol kod oganda kaka moting'o mago mag jopur. Achiel kuom ne en weche motende kod mago mag lowo mani penjo ne to sama wachiwo kambi ni oket lwet ji giwegi lope mane oganda ogolo ne piny owacho gin to ng'ama dhi dong' kodgi. Mar ariyo en chudo mag jopur, gope mane odong' mane pok ochul kod kambi kane oket lwet ji giwegi ng'agi ma dhi chulo kaachiel kod moko. Koro nitiere twak manogol ka otende kod wechegi mag keto kemblo ji giwegi. Bende nyaka sani thoth jopur wach ne duoko mar twak machal koda mano pok giyudo. Kopogore gi mano adwani mondo koro imiya thuolo mondo koro awuo kod moko moganda paro mar keto kembegi lwet ji giwegi be gineno ne en makare to bende odhi reso kembegi moko kuomgi koro osebedo kok nyal tiyo makare. Tang'o ma piny owacho nego tim ka bende koro pok oket kembegi e lwet ji giwegi. We achak kodi bi machiegni ichungi kama adwani chakna gi nyingi. Piny owacho kwa neno kacha osebedo kod paro mar keto moko kuom kembe mag kaka mano mar Sony e lwet ji giwegi. In kaka oganda e kaunti ma Migori kaka japiny, paro mar piny owacho ni mar keto kembegi inene nade be odhi reso kembegi mondo tiyeno makare? Mokwongo iluonga ni Felix Kisara, awuok e kaunti ma Migori kaendi kendo an resident ma Migori kaendi. To kaka sirikal dwa kawo keto kembni okete lwet jogi giwegi ok en gima ber kaluwore kaka wan youth. Ji mosomo mang'eny nitiere tibo yudo ka jomo kawo kembni gi oket kuomgi gibo kelo gimiluongo ni nepotism kata kok kamano to gibo rwako anyuola gi magi kendgi. Koro thoth youth bo bedo ka onge ang'owa ka onge tich magitiyo. Koro kaka youth ma bende odhi skul awacho ni sirikal koyie to mondo gion kambi go kendgi mondo mi odhi mbele kamano ero. Kadok kendo korka jopur nitiere manogolo puothegi mondo migere kembni giendi. Koro sama osekawo keti aneno ka larruok bo dhi bede ji dhi yware ka ng'ato dwaro kawo puothe mondo mi otimre nade okaw nikech gino osebedo lwet ng'ama chielo manopogore gi sirikal manomiye. Koro ka jadak ma Migori ok ayie gi wach machalo kamano ero. Piny owacho wacho ni gimomiyo gikawo okang' makma ni kembegi osebedo katiyo maber. In kaka ng'ama osebedo Migori, ang'o mineno kata fuok mane momiyo kembegi ok maber mineno ne kolosi to nyalo tiyo moket lwet ji giwegi? Nitie gima sirikal nyalo timo en mani joma tine maninde. Sirikal ka nyalo kawo keto rules matek ne jok magindike kambi mondo mi corruption wuogi. Apa ni corruption ema gogi gi piny. Ng'ato koseneno pesa to kawo to kete lwete en owuon. Koro ka sirikal nyalo kawo jukumu mar keto rules matek e kembni joma gindiko. Tapa ni fuok mantie no inyalo din mondo mi pesa ko oyude kambi to dhi e tich mano kete ni mondo dhi. Apa ni nyalo konyo. Erokamano kuom paro ma kamano chori machiegni. Era ni chak na gi nyingi mondo wang'e to in kaka jadak e kaunti ma Migori. Paro mane ma intiere godo e chenro mar piny owacho mar keto kembe lo jiwe kaka mano mar Sony? Ani luonga ni Titus Orwa, jagoro maduong' mar Civil Society Organization Forum ma Migori. Wan kaka jo Migori sana ka wuoye wach mar Sony, watamore keto Sony e lwet ng'ato binafsi nikech mokwongo kata mana report mane ogol gi Commission of Privatization, report no pok oket ne jo piny e lela. Wadwaro mondo report no oket ne ji e lela. Watamore ni mar jo manogolo lopegi wakia ni lopegi koro dhi timore nade ka jakambi ni ogolo kete lwet jomoko giwegi. Gope mantiere kambigo pok onyiswa ni to idhi chulgi namna gani gi ng'a. Aya sani endi economy mar piny mangima kata kaka Kenya bang' corona ni piny olwar manyiso ni kembni gi joma dhi kawo gi dhi tiyo gi data opportunity mondo usgi e bei moro man piny makata mana gope mantiere go ok nyal chul. Koro big ni economy rach mano dhi miyo kembni go iuso gi at a throwaway price gima wadagi wach machalo kamano. Gima owinjore be ni sirikal timo, sirikal owere gi wach mar keto josiasa e boards mag kembegi nikech ma bende nego chuny jopur. Jo Kenya nitie mang'eny mosomo manyalo tayo boards go to koro kete josiasa to jotich to ng'iyo gi kata mana kaka jomobiro mondo kethi ema ketho kembegi.
Koro serikal obed gi lokruok e policy ma gitiyogo mondo boards, nikech boards ema make decision on behalf of the companies. Boards ki yiero gi yiergi competitively, to jo siasa serikal owere gi kete jo siasa ni kanye kama koro ka ng'ato no support titere to jotich bende wakili ma en godo monyalo manage godo kambi bende onge, jotich bende neno gi e yo moro mopogore kaka mana jomo biro yako. Koro serikal obed gi lokruok kaka giketo jobod gi e tijegi mondo gibed gimilando, kendo jomo ohero dhi e tijego yiergi e yo moro man kare, to jo siasa we kichak ket nigi na miluoro gi e kembnigo. Ma bende ibiro yudo ka samoro kata kaka kambi en kambi mar pi, chi jakome en ng'at ma kata noa ne en ng'ama go ohala mar aswekra kata en kata japuonj, to onge gi knowledge mar pi. Koro emomiyo kembni gore piny nikech jo siasa emikete. Koro serikal owere gi wach no chuth kabisa. Machielo en ne kaka jo Kenya, kembni gi koket gi e lwet ji giwegi, joma nyocha tiye, nyithindwa manyocha tiye idhi gole tich, to mano dhi mana medo ginene koso tich e Kenya ka dhi medo bedo malo. Koro wan kaka jo Kenya onge gik mwadhi benefit e weche mag keto kembni ga lwet ji giwegi. Aya, serikal owinjore benie madewo jopiny, to koro in kichaki ikaw gir jopiny jakikete lwet ng'ato, mano to kar in sirikal mane mok dewo jopiny. Awinjo kiwacho ni kaka weche mag tije jo dhi wito tije kwete. Aneno ka nitie moko mag ji giwegi ma bende ondiko ji. Itemo wacho ni pone sirikal nyalo keto okang' makare, to unyalo yie mondo ket kembni lwet ji giwegi. Kidhi e kembni mag ji giwegi go, iyudo ka management gindiko jomo nosomo tijego, emomiyo ok giluar. To kibiro sirikal koni, to the decision making body ma en board okete mana joma are incompetent, kata jomoko gik mane gisomo ok ochomore gi gik modhi oketgie. Koro ma emomiyo wan wawacho ni apana, sirikal obed gi lokruok e policy margi, kendo ka gi-engage ji in a competitive basis, kendo giket jomo qualify, then company gibiro chunga malo. Koro gima paro ni anyalo paro ne sirikal mondo tim, kembni magi paro ni mondo giusigi, moko deal gi products mopogore opogore, kaka Sony deal gi mewa, Kenya Port Authority deal gi weche mag misike e dho nam. Giyier jomoko man gi lony mamalo e tije ma kembni gi timo, mondo dhi oket negi kembni gi e yo moro ma ginyalo ringe, yo moro maber. Mano bende nyalo konyogi, to ketogi e lwet ji giwegi to watamore. Erokamano, kang'ene an gi ng'ama miyo ma bende nyalo golo dwonde chori machiegni. Erokamano. Adwa ni chakne gi nyingi. Paro mar piny owacho mar keto kembegi mage e lwet ji giwegi, inene nade? Be onyalo reso moko kuom kembegi ma samoro nok tima kare kaka mano masoni? Erokamano, niluonga ni Jacqueline Anyanga Buya, ajadak ma Migori. An kagolo pacha e wachni, aneno ni ok ber mondo sirikal okaw kambi manosebedo margi kendo ka gikete lwet ng'ato giwegi, nikech mae kidhi duoko yuto mar jo Kenya piny, kendo chenro mar ekonomi bende dhi dok piny. Kuom mano an aneno ni sirikal mondo keta maino margi motegno e weche kembegi eki, gitim management mar kambi kendgi, kata ka ginyalo manyo jolony mamoko maoko mondo konygi. Lakini wach mar kawo kembe mag Sony kaka Sony ni gikawo gikete lwet ng'ato giwegi, youths dhi lalo tijegi. Yudo ka income ma bende nonego bed ni wa generators Migori County, mago bende ok wadhi yudo, nikech idhi yudo ni an individual kosedonje telo, idhi yudo ni gik mang'eny dhi kum community mare, kata pesa thoth gidhi donjo fuko ne to ok dhi konyo jopiny. Mano e pacha ewi wachno. Ineno ka gima kembe moko mitayo gi ji giwegi ok gichung' kata moko mak ni angitiyo kaka owinjore. Omiyo sirikal paro ma. In ang'o mineno ni samoro keto ma ok nya konyo wa nyame kembegi? Okay, awuoyo on behalf of youths of Migori County. Sony Sugar en gima nitiere i Migori County. Sama osekawo kambi ni okete lwet sirikal giwegi, nitiere sani jok ma oyudo tije Sony because en e lwet government. Iyudo ka koro ka osekawo gini oduoke e lwet ng'ato owuon, iyudo ka our youths are going to lose their jobs. Mar ariyo, iyudo ka samoro ber manonego bed ni donjonwa madonjo i county ok dhi biro e offices mag county mondo konywa, dhi e lwet an individual. Mano emomiyo ok wasiro wachno eko, wadagi wachno. Erokamano, kinyalo winjo mano moko kuom pache oganda e kaunti ma Migori, winjo ka giwacho weche mopogore opogore. Achiel kuomgi en kata mana pach oganda ok osebed ka ichoko mondo koro gimbe gigol pachgi kaunti ndi kod weche mag keto kembe ji giwegi. Ka dwaro margi en ni mondo kembegi mag piny owacho gibed abeda mago mag piny owacho, to yore ma itagigo ema koro jiw makare. Erokamano ahinya George Juma, winjo yo makare.